Kamano mama intire nyakora mogero kini machiegni weche manyien mag ang'echuelo mage moko weche mawamiyo pek. As we speak now, and as can be visualized by other people, CBD is safe. That's my assurance, CBD is safe. Businesses are going on as usual. Obila ma Nairobi koro wacho ni gisedhiyo maromo achije 241 mag maundu ma osebedo ka chando oganda e chuny boma ma Nairobi. This court stays determination, underline that one, stays determination of the other rival questions of law raised by all parties. Manen Governor machon ma Migori Okoth Obado kuome podo mokerot ewi buch mibadhi mamiene kata obedo ni osechulo sirikal moya nyadidek omenda manokwal. Koro gimwatemo timo en ni wariwore gi bad sirikal mamoko mabende timo gima watimo ni mondo wachor mchele migolo oko no piny oduoge 70. Migawo mochung'ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe LBDA ochako chenro mar nyiewo ochele kuom jopur ochele e thidhna ma West Kano. Machiegni akora mogi tudri kodwa na mar ote machuo kenari 360 bende yudwe mbui mopogore mag oganda kama oting'o Facebook, kama oting'o YouTube, wantie achiel kachiel e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko mar Wine Belinda Phillips. Kawachako enyo bila ma Nairobi koro wacho ni gisendhiyo maromo achije 241 mag maundu mosebedo ka chando oganda e chuny bomano. Jatendo bila George Seda kata kamano singo ni arita oseridi kendo onge tiende jopiny bedo kod kiondko. To waka jafwambo mar Wedi Kowenga lero jopiny buora koro seyo mokalo bila ma Nairobi kuom yulo e tich. Jodak e kaunti ma Nairobi kuom kinde osebedo ka matek e lwet jonjore ma yande opore chuny boma Nairobi. Jonjore go osebedo kama oganda odiochieng' e lela gi otieno ma onge luoro kendo gitiyo gi agoko ka gihinyo jogo ma gimayo mwandu magi. Tumekuja kwa huzuni kusema ya kwamba iko insecurity. Insecurity in Nairobi is just one thing. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight. Mchana peupe. Kaka okang' mar kedo kod timbe maundu e chuny boma, riwruok mar bodaboda bende koro chiwre mano ni timbe mag kwalo oganda kaachiel kod hinyo jopiny odwok chien. Zile bodaboda ambazo ziko CBD ambazo haziko kwa stage zao, sisi tunajua stage zetu na zile stage ambazo tulipewa na governor tunajua. Kwa hivyo tunaomba our His Excellency Johnson Sakaja, our governor, utie mkazo ili vile tulikubaliana na mobility na operation directors bodaboda zile ambazo ziko kwa sako siondolewe CBD. Etok margi gi jofwamb weche kotal ko jatendo bila ma Nairobi George Seda obila oketelelo kenge magiso kao ne achije majuma undugo. But nonetheless, it is not late. We are on top of issues. In the CBD, we have enhanced our operations by bringing more of the officers. Since the other time you saw by the night time and daytime, there are a lot of crackdowns we have done. We have got a lot of people who are idle within this town, having no any other work they do. Theirs is to time those people who are very innocent. Jodak ywak ni jonjore go gin rowere maraga mang'eny gi osebedo ka kwecho chuny boma Nairobi, to moko bende gin jogo marwakre maler mang'eyo kapo ni gin jonjore mageto gi tek. Kalore kod jatendo bila ma Nairobi ma hewa achije 200 osendhi kendo ibiro chwal gi doho. Polisi ndio wamejaribu. Lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada. Wakishika hawa wakipeleka ndani tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea. Wakora wametokea from nowhere all of a sudden, inakuwa ni kama ni goons ambao wanatumika ili wachafue jina ya viongozi wetu ambao wamekuwa wakiweka security for so long. Otherwise tuko pamoja na serikali na tutashirikiana na tumekuwa tukishirikiana, ndio hao wahalifu tumekuwa tukikamata mmoja hivi na tunawafikisha Central. Tima undu semiyo chuny oganda hinyato johala goyo kibikibi matamre gi nono. As we speak now, and as can be visualized by other people, CBD is safe. That's my assurance, CBD is safe.
Businesses are going on as usual. Businesses are going on as usual. Police visibility is enhanced as usual. And the police visibility contains all agencies of police which are supposed to undertake the various aspects of ensuring this city is very safe. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar ute thieth mag ji giwegi mano rufa koro chiwo milome mandala 14 chakre kawuono mar ng'anyo kaka yor sundo piny owacho rango midhiero ma ute thieth kadhe ahinya to e yor chudo mag gope mag okumba mar thieth SHA. Kaka Ifinya Kidilero, rufa dwaro bende ne jatend migawo mar thieth Aden Duale okete lai nyinge duto ute thieth mawachore ni yako omenda mar SHA. Koloso e apisi margi e boma ma Nairobi, jakom riwruog ute thieth mag ji giwegi Brian Lishenga olero ni tok ndalo 14 magichiwo ne tend migawo mar thieth. Chenro mag thieth pachoka biro rochore kendo thuolo mar ndalo 14 no en mar mondo mi migawo mar thieth ochwal chudo mar 50% mar gope SHA. Kaluwore gi tend rufa, gowi duto ne ute thieth romo shillings bilion 76 ka gope mag NHIF romo shillings bilion 33 ka mag SHA to shillings bilion 40 kodadek. The whole idea that payment is happening is a fallacy. Only 50% of the SHA debt has been paid. Unless the 43 billion shillings is paid by December, we will not have a healthcare system. Are we going to run around the country and revive all the 9,000 hospitals? Why not establish a proper mechanism? Because now we are talking about 76 billion shillings owed to hospitals in Kenya. And this is not about private hospitals or faith-based hospitals. This is Kenyan hospitals, all of them. Moko kuom ute thieth piny owacho, marufa oyango ni gopegi mag NHIF ni malahinya, oting'o kar thieth ma Kenyatta gi shillings bilion 1.58. Kar thieth ma Moi Teaching and Referral gi shillings bilion 1.23. Kenyatta University Teaching, Referral and Research gi shillings million 540 kamano man Nakuru County gopene duto romo shillings million 297. The settlement of NHIF debts has been politicized. It has been extremely politicized. Every time we hear the political leadership of this country speak about NHIF debts, they only say they are cartels, they are fraudsters, they are thieves. The politicization of the NHIF debt must stop. Dwach rufa maduong' en mondo mi piny owacho koten migawo mar thieth ochul gope mag NHIF kaluwore gi chik ma jatend piny William Ruto machulo gope duto ma ibuo shillings milion 10. Kata kamano, e kinde manyoloso e kaunti ma Kakamega, jatend migawo mar thieth Aden Duale nyowacho ni mondo mi migawo mare thuolo ma dweche 2 matimo kare chudo mag gope okumba mar thieth machon no. Rufa bende dwaro mondo Duale okete lai listi mar ute thieth ma ichichgo ni yako omenda mag SHA kod mago matiyo maonge lesen. Listi ma bende nochwal ne okwach kich mondo kony e timo nonro margi. The Honorable Minister, Cabinet Secretary, has given 24 names to DCI. We are asking him, go a step further, publish the names of these facilities. Publish the names of these facilities. Publish the amount of money that you are claiming from them. Not only that, don't publish only the amount of money you are paying to hospitals. Publish the claims that are being generated by the hospitals. Kenyans will know, because if a hospital today is published and it shows 100 million claims and it is in your neighborhood and you know that hospital cannot produce 100 million in claims, Kenyans will come up and say this is fake. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kaporo wantiere weche mag thieth ni 10 counties ikwayo mondo nywak lwedo edoko piny kwan mine ma witongi magi seche magidhi konyore kod nyithindo matho e seche ma inyuologi. Kalore kod nonro ma ogol machiegni, piny Kenya lalo mine moyo 5,000 ka higa matho e seche ma gikonyore. Ka nyithindo 92 bende tho pile ka pile e seche ma inyuologi. To gigo makelo thoe makamagi inyalo geng'. Ma report mar Joyce Odur.
Kuom thuolo mar ndalo adek koro, jotelo mochung' ne sekta mar thieth mawuok e counties mopogore opogore osebedo ka romo mar poro wach ewi kaka ginyalo ting'o malo sekta mar thieth. Wach maduong' monyiedhore e lela e kinde romono en mar thoe mar mine e kinde ma ginyuol e counties, ka counties 20 nigi achiedh nade maduong' mar duoko piny thoe makamagi. We lose 5,000 women every year to pregnancy-related complications. Those are 15 fully loaded planes crashing every year. That's a plane every month carrying 340 women, and on some months there are 2 of them. And we move on like nothing happened. Every 2 minutes, we lose a woman due to preventable deaths globally. Every 2 hours, 20% of these deaths are preventable. So as Luala, we are on a mission to reduce maternal mortality and child mortalities as well as morbidities. Kwan makamagi keto e lela achiedh nade manitiere pachoka mar duoko piny thoe mag mine ma inyalo geng'a. Every day, we lose 92 newborns. People who have not started life are lost. The reason all of you are here is because you didn't die as newborns. So it's as if a whole generation disappears. Every day, a whole generation gone. Kaluwore kod jolony e sekta mar thieth, masira mar lalo nyithindo gi mine owinjo tiek nyadichiel, to ma nyalo mana timore ka tudruok makare nitiere e kind sirikal mamalo kod 10 counties. We need to get champions and support for these champions on the ground, because not everybody is very interested. Everybody has their own interests. But if you can get people who can champion this process in your counties and actually support them through that process. That from a 50 million population and about 1 million births every year, this country has less than 50 neonatal ICU beds. And out of all those, 2 are in a county setup. Ngapi? 2. The rest are level 6. Please think about that. Question of ambulances. Why should a woman in Kajiado die? Because the ambulances there were all engaged, yet there's an idle ambulance in Machakos. And the difference between Machakos and Kajiado is a road. You get? Or you have blood. We are looking for blood group B positive and we can't find it in Kiambu. And our neighbors in Murang'a probably have 20 pints of that blood. Sirikal mamalo kotelne kod jagoro mongirore e migao mar thieth Dr. Ouma Oluga oyango ni dwaro nitiere mar medo kwan jochiw thieth. Colleague CCs, just invest just a little. I know that it's a very difficult discussion sometimes in the counties because you have this ceiling around equitable share, but somehow we must make the case about the numbers for health workers, just numbers, the adequacy, because you cannot have one nurse taking care of 40 units. It's not possible. Kuom mano, 10 counties bende okwa mondo ochiw tiegruok makare ne mine mapek mondo gibed kod ng'eyo ewi ber mar dhi e klinik e seche magipek. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano nya Joyce Oduor. Wadhi nyime kama apis jamin wach kata ODPP koro chwalo boka mag mako kendo chwalo e do gavana ma Isiolo Ibrahim Abdi Guyo kod ji 7 mamoko. Tarik 19 dwe mar auchiel higani, apisas mar weche thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahman Mohamed kod MCAs moko 15 mag kaunti no mane siro thicho ko e apisi Guyo norome magawa moro e gwenge ma Manzoni, kaunti ma Machakos. Magawa mabede Guyo gi jogene masire nochope kendo dhiyo Abdirahman. Apis mar jamin wach pichni mag wang dede onyiso gavana Abdi Guyo, Abdullahi Jaldes Bantika, Abdi Nur Dima Jilo, Ahmed Duale, Josephat Mwangi Komu kachiel kod Yusuf Maina majamin wacho ni odonjnegi gi ketho mar ndhiyo mar kelo hinyruok ne Abdirahman.
Manen gavana machon ma Migori Okoth Obado pod biro medo rito winjo poni do biro wito oko buch mibadhi ma shillings milion 73 mano makne kod jowadgi mamoko 17 tok chiwo mwandu manegone romo shillings milion 253 ne sirikal mondo wegi thuolo. Ma en tok ywaruok muoch e kind apisi ma jomin buche kod duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ka EACC wacho ni ne ok gigoyo sei obok ma yiene doho wito oko bura makamano. Ywaruok mapek nomuoche kind apisi ma jomin buche ODPP kod mano mar duol makedo gi mibadhi EACC ewi wach mar wito oko bura mar mibadhi mar omenda maromo shillings milion 73.4 mano makne gavana machon ma Migori Okoth Obado kod jowadgi mamoko 17. Tokne doho yie mondo omanyo machielo oko mar doho mar chopo winjruok ewi buch mibadhi no. Romo nochakore kind duol makedo gi mibadhi EACC mane weg bura kachiel kod apisi mar jomin buche. Tok winjruok betie achijego nochiwo mwandu manengone romo shillings milion 253 ne sirikal mondo wegi thuolo. Mwandu makamano oting'o ot mantiere Loresho manengone romo shillings milion 40. Ute mag ohala miluongo ni Sunrise Center mantiere Suna East manengogi romo shillings milion 88. Orofa 2 moting'o ute orofa 5 moro ka moro duto ute 40 mag dak mantiere Suna East manengone romo shillings milion 57.6. Machielo gin apartments 2 e kar dak ma Greenspan Nairobi inengo ma shillings milion 18. Ot machielo mar orofa Greenspan Nairobi inengo ma shillings milion 14.5. Dala machielo manitiere Kamagambo manengone romo shillings milion 10. Bende achija par kod 7 nochiwo nyamburko 2 manengo gini malo. Apis jomin buche kara kamano lero ni kano chopo tiela par kod 2 mano nego go seye wi winjruok makamano. EACC noloko pachgi kendo rem chopo e romo mano bagi tarik 28 dwe mar 8 higani. So it was clear, even in our letter inviting them for the meeting on 28th of August 2025, that the intention was then to sign the plea agreement. And as prescribed by Section 137, the prosecution went ahead, yes, on plea bargaining on who should sign the plea agreement. So we went ahead to sign the plea agreement with the accused persons, considering that this was happening on the 28th of August 2025. That this was happening, this agreement signing took place on the 28th of August, and the matter was scheduled for hearing on 1st of September. So, Your Honor, we did not refuse to hand over any agreement. Parties had been attending these meetings. They were aware that that was the day we were going to sign the agreement. In matters to deal with withdrawal of a charge, only 3 parties feature under the Constitution: the accused person, the office of the DPP, and the trial court. Those are the only recognized parties by the Constitution. Korka kore, EACC lero ni bedo ni ok ginyalo chopo e romo makamano. Apis jomin buche notuono gi thuolo mar goyo kokgi e winjruok makamano. We requested for the agreement. It was actually objected to by the counsels who are there for the accused persons. And the next time we got to know about the plea agreement is when we came before you, when my colleague came before you. Kagir Kiragi tungni no chako muoch mane thuolo no e doho ka japiny moro no nyiedhore e kind oganda kotamore mondo kik wito oko bura mar Obado no gima nomedo wang'o i jatelo no. My name is Jeffrey Onyango. What is your point? My point is, in one sentence. Mine is easy. I want to file an application, an objection based on all interface. Everybody has spoken. Oh, you want to file an objection? Yeah, based on the that's all I want to do. Ingeto mare jang'ad bura Kioko Kilo 10 koro chiko apis jomin buche mondo chiwo bogo mapiyo ne EACC motel ne golo ng'eto mogik e wi bura no. This court stays determination, underline that one, stays determination of the other rival questions of law raised by all parties, and directs that within a period of 3 days,
the DPP formally shares the specific plea agreement filed in courts with EACC. Kawadhi nyime ni ogai mar ODM Raila Odinga ojojo Kenya mondo kwed siasa maga kwede mag dhoudi. Raila wacho ni siasa maga kwede kod athuye nyalo tero piny Kenya ibugo kaka piny Somalia. Chris Owino nigi ler. E nyasi mar iko jaod bura machon malaiki Penot Samuel Mprukel e wenge mag Ilpolei, ogai mar ODM Raila Odinga osiemo jo siasa manyayo siasa mag akwede ni siasa makamago nyalo tero piny Kenya kamarach. Kile kitu muhimu zaidi ni kwamba mpaka kwanza tuwe na Kenya moja. Mpaka tuwe na Kenya moja. Kenya ikisambaratika tutakwenda kama njia ya Somalia. Na tukwenda kama Somalia tuna nchi. Haya ndio sababu mimi sema nipige breki. Gari turekebishe kidogo. Raila mane oten kod jotelo mauke Uganda jo Masai kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna oparo ne jopiny ni Kenya biro mana goyo okang' e weche mag dongruok ka ji duto orwako siasa mar achiel. You have seen the Council of Elders, you have seen all my governors na marafiki zetu. Baba, wewe kuwa hapa leo ni ishara kwamba kila wakati unasimama na sisi kama jamii. Na tunakushukuru kama the father of devolution for our country Kenya. Lakini msimamo yangu juu ya haki ya Wakenya yote bado hajabadilika. Mimi nataka Kenya itimuke itoke pale iko kule chini iende juu. Kenya inaweza kwenda juu kama Wakenya waungane pamoja. Lakini tukiendeleza siasa ya ukabila hapa na pale, hakuna Kenya ambayo tutakuwa nayo. Weche mag Raila osilubedo kod gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku mane opako Raila kuom kelo kwe pacho kae kaluwore kod tiyo mare makanyakla kod jatend piny William Ruto. Na tunashukuru kwamba umesimama kusema taifa isigawanyike. We know there is a lot of pain in many places, but Kenya must continue to stand strong. Na wewe umekuwa mwakilishi wa taifa. Kama Wakatoliki tumekerwa sana na jambo ambalo tuliona waziri anasimamisha yule askofu wa Kakamega Bwana Ubani anampareda hapo kama mtoto na kumsomea kwa sababu father ama bishop ameenda kuitisha pesa ya ile hospitali ya St Mary's. Tunaambia Duale tuheshimiane bwana. Kila mtu aheshimu kanisa ya mwingine. Hata when he was alone, mimi nakumbuka sisi tukiwa serikali, senator kuja. Nakumbuka tukiwa na President Uhuru. Na tulikuwa alikuwa anafinywa, alikuwa ananiambia ngapi hiyo, hata nikiwa peke yangu nitasimama na hawa wa Masai. And that is what Lempukel stood for. Mkiniona mimi niko hapa, sitaweza kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika kati ya watu wa Maa. Tutasimama imara. Lempukel mane oyier krotiko mar ODM e yiero mar 2013 ne ong'ielo rengo bang' jarimo mar nyamburko moro tuom e gwenge mag Rongai kendo tomo ng'wech e giko juma mokalo. Chris Owino, Ramogi TV. Irokamana nya Chris Owino wadhi yueyo chenro en marang'ich welo jawarianda Jack wacho ni osedonjo weche manyien chopo ne yo makare entiere Warianda Beach. Jack Nyakwar Asuru wacho ni mar Masat Bar Anyanga asemolo chon kendo awinji yo makare dala jaduong' Peter Okoth Asur Kagweno live kamano. Ramogi TV ma Joseph Ndama Okoth bado nigi tich matek manade shani gi mibadhi manade Mosna Barak Ndama wuod Wath Onger Kadem. Irokamano David Agangu wasedonjo chenro kendo wawinji mos kawano Dili Gardens Kisumu. Irokamano nya kuom ote mari kanyo nya Ramogi waringo wadhi duka matin kikidhi mabora wadogi weche mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Tich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 500 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Neutral solution to color color beta colorless kaka neno. Sanjuni kanye? Ikideu kata matin. Sanjuni kodwa to sani koro wan mapande maber. Kichopo kuno tibro romo kode. Machiegni kendo migawo mochung'ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe mano LBDA ochako chenro mar nyiewo ochele kuom jopur ochele e thidhna mantiere West Kano. Kaka ondamo mar chulogi kuom lal ma gisebedo ka giyudo, tudogi gi chirni to kod bende geng'o oko joblek ma osebedo ka duononegi chiro. Minisita Dhiambo miyowa ler. Chien kacha cha jopur mag mchele osebedo gi challenges mang'eny nikech iyudo ka ji dhi ng'iewo mchele irgi e bei mani piny nikech pok gituoyo mchele maber. E kaunti ma Kisumu, duol mar Lake Basin Development Authority LBDA ochako ayanga chenro mar nyiewo michele kuom jopur ochele ma West Kano Irrigation Scheme, chenro mane gichako higa achiel mokalo. Jatatije e duol no, Wycliffe Ochiaga, wacho ni migawo no osewuotho gi jopur ka ginyiewo michele kuomgi e kauntis ma Kisumu, Homa Bay kod Migori ka chenro bende gin godo mar yaro badgi nyaka e kaunti ma Busia. Wadhi miyo gi tingni mag pur, wadhi miyo gi kothe, wadhi puonjogi, wadhi yawo canals mag pi mondo giyud pi. Kwatieko wabro dhi Migori wantiere gi Kuja, wantiere gi Nyateke. Kwatieko mano wabro dhi Busia miluongo ni Budalangi. Bende oyango ni giserego metric tons milion 6 mag ochele nyaka ne gichakrego ka gin gi lek mar biro rego metric tons milion 12 e higa mabiro ka korka korgi jopur ne orwako chenro no ka giwacho ni giyudo fuong'ruok mar chiro bang' keyo mekgi gi nengo mowinjore. Wan mchele kane wachako puro waonge gi kama ne mchele nyalo tere chiro minyalo tere mchele to ka koro waneno gi ka gibiro kar kerigo mondo mi gikonywa korka chiro
chunya ogone Nyasaye erokamano kuom kelogi. Chiro osebedo problem ahinya ne wan. To manager ne wan godo mondo oseyie mondo mi olosnwa chiro. Manyaka sani oseng'iswa ni chiro nitie. Makata sani jogi osebiro e team kae maduong' magikawo michele ka. We take 17,000 tons to Lake Basin Development Authority. And I'm very much happy as the chairman. The farmers who took their rice to Lake Basin has already been paid. Kata kamano, yuak to pod gin go. Lakini bado tuko na shida zingine. Hatuna access road. Wakulima wako na shida ya kutoa mpunga kwa mashamba. Wan koka jok matie Southwest Kano irrigation scheme watiyo gi gravity piwa wuok nyando mondo mi ochop nyaka kuwe en kama bor. King'iyo kata canals magwagi richo. Kwanya bedo permanent canals. Koka makuja irrigation kucho. Permanent canals makala kandalo machieng rieny ko yudo pi to pi okla through evaporation. Wanyalo bedo mamor sana. Gima wang'eyo ni wakwayo kodhi nikech kodhi waonge godo. Kuom mano, Lake Basin Development Authority osingo mar wuotho gi jopuro chele kanyakla mar nyawo chiemo pachoka kokalo e jiwo puro chele kaka yot bero sekta mar pur. LBDA wacho ni piny Kenya tiyo gi michele metric tons milion 1.3 maromre gi 30% kende ka 70% iomo e pinje maoko. LBDA oyango ni gisediero eka 15,000 mag lope ma ibiro purie michele mondo okony e geng'o fuok mar nok mar ochele pacho kae. Koro gimwatemo timo en ni wariwore gi bad sirikal mamoko ma bende timo gima watimo ni mondo wachor mchele migolo oko no piny oduoge 70 olwar piny kata mana nyaka 50. Kwadhi nyime wan gi geno ni pur mar mchele biro medore higa manyien wabed kwaseng'iewo tan milion 12 and mano biro konyo ngima mag jowa mapuro mchele thurwa ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jodak ma osiri e sub-county Manyatike yuago nok mar pi maler ka giseyo piny owacho kuom rem chiwo pi e seche ma achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mula ochako chenro mar gero ne jodak ma osiri kisima 4 mondo konye e tieko nok mar pi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori nigi ler mathoth. Nok mar pi osebedo midhiero maduong' ne jodak ma osiri e sub-county Manyatike kuom higni buora. Nikech onge mag pige maler, jodak mosiri osebedo mana ka oketo geno margi kuom pi mawuok e aora mano mar Kuja maidore kilomitas buora. Wan pigni osemiyo wabuok sana, seche moko wagombo kata ni mondo wadok kuonde man wae nikech kuonde man wae nigi pi maler. Pi mar Kuja ni en pi molil nikech oting'o chemicals mang'eny kuonde mitime minings gi. Ka koth ochwe to choko takataka dhi ge pi. Koro kaka wanya tiyo kode, wadhi adhiya kode mar luoko gi luok bat ok ber, mar modho wadhi wamo mabor. Pi mar aora ni mar Kuja mag fidu ka gitiyo godo, kata kamano bende kwiri mawuok e kuondego mag kunyo kaachiel kod luoke mula osebedo ka donje kendo keto ngimagi kama rach mokalo. Man ka masani watiyo go kuondegi kama chalo ma Kuja gi gibedo affected sana nikech chemicals mokitiyo go mitimo go lynching. Ko kagi kalo kama moko akisi ikia kaka pige ugalagala. Koth kochwe ing'eni ochoko kaka jo lynching, awache ne lynching. Gidhi e aora te. Koro ing'eni wanyalo watuomo modho. Emiyudo ni ng'ato dieo tuoche matindo tindo mopogore opogore. Mine mathoth chiewo ma omondo kendo kawo kinde mathoth kamanyo pi e gwego ma osiri. Stars no ng'eny. Wuotho kilomita 5 ng'ama dhako samoen ng'ama nigi ich. Ok onyal manage. Kaso kori kadi chuonge ga piko, nidwa ng'iyo pi. Pi pesa ne ng'eny, kube achiel. Ja piko medo bei. Ni kube achiel 25. Pok ing'iewo alot, pok ing'iewo mogo. Wawuotho gimoro, wanya wuok gokinyi, to waduogo gimo saa 2 otiene, saa 2 okinyi e ot. Tiwuok saa 11. Yudo ka koro kata kaka itere mondo nyathi odhi kata skul odhi late nikech ine monego be ni duoge rwake. Kiuritiko wawuok wadhi rito pi. Nyaka wawuok kikundi mang'eny, ok inya wuok kendi nikech ing'eni piny berach. Wawuok wadhi wabedo kikundi moko mabet warawre waluongore ko wadhi. Kasto wadhi kwasechopo kono bichaki pango line makata kaka inyalo duogo kendo i-recover tich michaki law skul gi wach nyathi be koro ng'eni tek. Joket mwande wechego mag kunyo mula ma osebedo gwego kuom higni mathoth yando osebedo ka singo kunyo pi. Kata kamano jodagi mosiri wane nyaka sani thothgi pok ochopo singoni.
Piny owacho bende giseyo kuom rem e chuth maler e gwenge ma Osiri. To nobedo kosenyisogi sasa magi campaign to gibiro ga to wanyisogi to gima gitime onge. Last time ne gichako kunyo more kanisa malo kae ne gichako kunyonwa pi to gidok giweyo koro akena ang'o nodhi otimore kendo. Kata kamano jodak gwenge ma Osiri kod nitiere kod geno mar yudo pi maler bang' achiel kuom joket mwandu e wechego mag kunyo mula manyien. Okech Sala ochako chenro mar kunyo kisimni 4 ne ogandagi kaka yo mar duoko lwete ne jodak ma Osiri. Pigi midhi kunyo Osiri ka ochako ga 4 golore biaka nyaka tieki. Mokwongo setieki idhi ket tanks 4 maget liter for par e mokwongo ni. Koro pi anyiso midangono ni ani pigno nego kuny matut ma pigno ok birumo. Pigegi magedo magi koro dhi nyime igeno ne dhi tieko nok mar pi ma osebedo kokwako gwenge ma Osiri kuom higni buora. Jodak ma Osiri bende dwaro mondo koro oketo okenge makare mar geng'o kwiri mawuok e kuonde kunyo kaachiel kod luoko mula ma osebedo ka ketho alwora ma oting'o pige. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji 33 nitiere osuptal maduong' ma Nyamira kendo yudo thieth bang' chamo ring dhiang' ma osetop e gweng' ma Nyakeore e kar chung'o bura ma West Mugirango County ma Nyamira. Liekore ni jal moro ma japith ne onyiso jatije mondo oik dhiang' mane otho tok bedo matuo kapok giloko pachgi kendo loke kado. Ne gipogo ring'ono e kindgi giwegi kapok giuso ring'o modong' ne jogweng' e nengo ma ogonyore. Kane oyang chal mar jogo, jalno ma otelo ne weche thieth e kaunti John Kimani olero ni ji maromo 25 oseyudo fuong'ruok kendo ibiro yienegi mar dhi dala ka modong' to pod yudo thieth. Nilikuwa napita tu hivi kwa marafiki zangu, nikaona wako na kitu, nikaona hakuna haja tu niende nione kama watanipatia. Kwa ukweli walinipatia, wakaniambia hata wewe enda uchome. Mimi sikujua kama ilikuwa ni ugonjwa, lakini sikukula peke yangu, nilikula na bibi yangu. Kidogo nikasikia tumbo inaniuma. Hiyo sikusikia vibaya. Siku ya pili ndio nilianza kusikia kama ni baridi. Nikalala siku 2 sijaamka. Wale wamechunguzwa, wamepata matibabu na tayari tuko tayari kuruhusu watu 25 kwenda nyumbani. Ni mmoja tu kwa sasa ambaye yuko hali sio nzuri lakini sio mbaya sana. Watu wa kijiji wale waliambiwa waende waisike hiyo nyama ama hiyo msoga, hawa kuisika, walipeleka nyumba zao na wakapatia wa marafiki zao wakaenda wakakula. Mwingine alikuja na utabiri yake, ng'ombe wakakata kanyama tu kidogo, wakatupia siafu. Hapo siafu ikakula, wakaona hiyo nyama tu ni mzuri, wakabebana ni nyama wakaenda kukula. Kopogore gi mano, ene moko kuom johala kod rowere bo Masiaya koro wuok oko mar kwedo paro mar daro mbalariany ma Just bade Masiaya ka giwacho ni en gino mabiro thiro ohala ponono ni jopuonjre mane mbalariany no dar. Johala go wacho ni bedo mar bad mbalariany no kanyo osekonyo e ting'o malo chumi mar kaunti no ahinya to e kinde ma jopuonjre nitiere skul. Kuom mano ne gikwayo tend kaunti Masiaya mondo tudre gi tend mbalariany no maneno kaka inyalo med courses mag tiegruok kanyo. University nyalo konyo wa moloyo county headquarters nikech giesani nde jo midwa riemb tije matiyo ka nitie kama waneno gi nitie otende nitie jo mane invest mokelo ginene gi e lak ndara kunde gieki kibanda gi japiny ma kawaida maonge kama dhi yude tich nikech iwacho ni gima duong' mogik minyalo loso ne japiny en kama onyalo yude yuto nikech sama oyudo yuto no eka ochulo osuru. Ok inyal kao land maduong' marom kama ani ni kao ni dhi kete county headquarters. So in a month kirango kata mana rent kende ma nyithindo go chulo rent ka wacho ni nyathi ma chulo pesa matin mogik chulo siling 2,500 in a month mano siling $4,500,000 pesa ni dwa yude kanye kiketo county headquarters iketo kae to sani to bang mana kikalo ka matin to governor's office ni kacha
to kara odwaro ni kara business community to oyud nango matie iye kendiko manyocho ndik dhi lalo tijegi mano koro gidhi dok e miethgi gidhi koso gima ginyalo chamo as daily needs. Mar ariyo, wan kaka johelni kendo bende wadhi lalo income. Nyithindo man kendi nyocha biro ginyiewa wayudo kaka wayudo mapato yetu mapile pile. Samose goli gi bodargi. Penjo na en ni twabro konyre nadi. Riwruok mar Laktar Raymond Omolo komakore gi riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho ochako chenro mar chwalo kony mag omenda mag somo ne nyithindo mawuok e familia maonge nyalo. Kony ma kamae chwalo ne rawere madonjo e tiegruok mag tije lwedo kata technical and vocational education ka 60% mag omenda somo ichwalo negi e skunde mopogore opogore. Jopuonjre madonjo e thuolo mokwongo mag chenro ni ne oyudo fuong'ruok maduong' bang' donjo skul kama en yorno makende maneno jopuonjre kik rem dhi mbele gi somgi kata dogo ni kionge nyalo. We do register these students and then we place them through COOPS and we see a way that they are facilitated the help loan. The total students that we have now is 128. It is across Nyanza region. We have students from Migori, we have students from Homa Bay. Like now we were from Homa Bay and we collected students from Homa Bay. Now we are collecting the Kisumu. We are teaming up with them. The first batch is being transported today and the second batch will be transported on 8th. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hey, ya to wiri aje mewe badani mabati makisumu ya. Ukikawi gedi go yawa. Hey chief. Mai nyako chia. I am husband to Elure the caretaker. Onge gima nondiko. Onge. Kuruka onge mama toka nyal konyi. Choke? Ne ibiro konya pare. Okochore nyaka go kuko mang'eny. Kiki chaki tim kama kamano. Koro mamini ema biro konyi onge gimoro ne jamwa okonyo jite. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni pau tuke gonde adek dakika 45 mokwongo konyo tim mar Gambia leo tim mar Harambee Stars gonde adek kuom achiel e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima. Tugo mane obagi alap ma Moi Stadium Kasarani. Against the run of play, they strike first. Sharif Sien, the centre back,
is the man with the strong finish at the far post. Intercepted it is by Minette. Now opportunity for Gambia. They had the numbers advantage. Oh, delightful poor play. Keepers come off his line, but he won't be able to stop Minette from making it two. And made another mistake defensively. It's easily intercepted by Sidibe. Waits for options. Help arrives at the far post. Schwarzer. Precision strike. Oh, good ball. Great first touch. Can he? Yes. Finds the back of the net for the home side. Able to give a bit of glimpse of hope. And there, up in there stands Ryan Ogam. Pulls one back. They've really pushed forward since. Robin makelewe gikuma Weche Manyien mag ang'ich welo sa achiel gi dakika 45 wanenre kendo Weche Manyien mag oyimore. Jiga Simfrozo Kida jaloko marwa en Belinda Phillips.